gino maro ni duol mano waloso duol mano kuwuok e kaunti ma Meru mano mar Boaz Waruku kwanoselose wabiro bedo kwa dhi kode achiel kachiel. Katika mano mwalimu kinde mabende waloso kotende kod omenda mano mar shiling bilion 2.3 mabiro lal e skunde. Parni magi gin mana mag counties 32 kende. To ang'e ni piny Kenya wantiere kod counties 47. Manyiso ni counties mamoko pok wang'eyo kata na chal margi, mano counties 15. Masa moro kana na skunde manyawa pod nyalo wuok sani gine 33. Kosidi nana. Aparo ni gimi wacho no ok bor gadieri. Nikech mokwongo Kenya ka departments gi te mag sirkal. Department mimiyo pesa mang'eny kendo mogik en mar somo. Budget manyocha watimo budget estimates apano mi education billion 700 karibu 10. Nikech kar somo ka wan gi TVET, wan gi higher education, basic education. To pesa ni nikech okaw migao maduong' sirkal. Owinjo bed ni jok matiyo gi pesa ni kisungu luongo ni owinjo bed ni gitiyo prudently. To koyudore ni koro pesa ni samoro dhi e skunde moko ma bende onge kata Kenya ka kendo ioro billions gi millions. Aneno ka nitie skunde 6 or negi $1,889 ma dhi e skunde 6 kende. To skunde to wan go Kenya ka mathoth. Tiende ni skunde gi dhi benefit to moko ok benefit. To samoro be skunde gi kako wacho ni gionge. To kakoro audit report iwacho ni osetimo 33 counties kende. Modongo wan an gadieri almost adieri ni nyaka bende wadhi wayude skunde moto miwacho ni mag nyawawago. Tiende ni gini pod medore onya. To kane ene sirkal mokalo to kendo pod ene sirkal masani nyaka bedi ni nitiere jogo mane ministry ok kata education kende nikech gini inyalo yudo no chakore oa education, treasury to maybe gi central bank. Nyaka wang'e ni to exchequer mawuok central bank kabiro e treasury. Pesa ni biogik e treasury koso lale diere ka. Samoro inyalo yudo ni pesa ni ok gik treasury. Inyalo gole koni to ok ogik e treasury. To samoro inyalo gik e treasury to ok ogik e Ministry of Education. Samoro ogik e Ministry of Education to ok ogik e skunde. Koro areas gite nyaka wang'e ni to kare kanye molale. Nikech nyaka bedie no lal kuonde moko. To ka koro oyud ni kare ogik e Ministry of Education to kuma obedo ni idiye no dhi e skunde moko gi emidiye titere skunde maonge. Magi mibadhi ma kobedo ni pod dhi mbele Kenya ka. To ok wanyal bedo gi miluongo ni free day secondary education. Ma capitation mowinjo bedo ni miyo nyithindwa gi koponi wan gi jogo mane timo gini to pod gine Ministry of Education kanyo. Jogi owinjo bedo ni osegol kendo jogi owinjo bedo ni manyo manyisi jo Kenya ni jogi mosebedo katimo mibadhi machalo kama. Sani wan gi PS manyien e Ministry of Education. To PS manyien miluongo ni Bitokno wadhi luonge ing'eny kika office to office no ok en office no en mar Kenya. Makoro nyaka ng'e monyiso ni to kapok no donjo ang'o mane timore kano onge office no. Mondo mibadhi ma audit general mawacho ni nitiere gi onyiswa gi e tiende ni to gichakore kanye to gigik gi kanye. Mondo jo Kenya ong'e ni skunde wa me Kenya ka billions moselal gi ng'ama nokaw gi to kanye magidhi. Koka obro chako conversation wanyalo bedo gi free day primary and secondary education. To ka otimore ni magi ok wanyalo yudo ni gigi ibi uma to kare nyithindwa ok bi somo. To pinywa ni kare wabro dhi kanye ka nyithindwa ok nyal somo nikech pesa mowinjo gi somgo titero kumoro. An gadieri ni kata sani week mabiro ni skunde moko dhi loro skul kapok sa oromo. Nikech ok inyalo bedo gi nyithinde 2,000 e skul midwa no chiemo kinyi godhiambo to pesa mipidho gi go to onge. Afadhali itergi gidogi bed gi jonyuol gi kuma ginyalo yude konyruok. To ma ok owinjo bed ni timore nikech Kenya, economy mar Kenya kiriwe economy mar Uganda, Rwanda, Burundi mago pod ok gik na economy mar Kenya.
tiende ni wan gi a bigger economy ma gik matimore kama e Kenyan economy ok winjo bede ni timore. Omiyo wakwayo jogo man e Ministry of Education ni gibed gi chir mar oro ne skunde wa pesa e sama kare, to kendo pesa miorogo or gi te ka en 50 to 30 to 20 out of 17,000, first time we go 8,500. Gior 8,500 no on time. Second time we go 5,600. Gior on time. Kato third time we go 3,400. Bende gior on time. Tukoni nyalo yoro ni mara kata mar first time 8,500 cha ne okorte. Kato mar tam mar ariyo mabende 5,600 cha be okorte. Omiyo skunde podi nigi gowi. Maka bendo kalo kamano tiyudo ni idhior mar third term to mar first term chapuku tieki. Tiwacho ni gise oru capitation. Pesa gi owinjo bedi ni oru ne skul te, especially kose wuok exchequer. Onge kaka pesa nyalo wuok to kabiro e ministry ka tok gi ke skunde kakidwaro.